national laws. To king'iye kaka okil kata ka koro pono ni oriembe od bura ma Senate wacho ni koro nyaka odhiyo. Nitiere kaka wachako yao pap machielo mar riembo ng'ata ng'ata. Nikech nitie joma wacho ni gik mowacho ni otimogi ka ket kuom ko penj jatelo moro amora tidhi yude gi ketho moro achiel kata ariyo iye kanyo. Nikech achiel kuom gin en wach mar bedo ja ukabila, machielo en ni omanyo mwandu yo mapiyo moloyo kaka onego bed ni ochao. En gima nyalo chapo jotelo modongi. Ponono ni koro mane kama dogo gere luongo ni presidents. Ni koro kete ni mae e kaki inyalo riemb ng'ato. Mano kadier. Trevor, king'iyo wech kako ondik kanyo maber constitution, idhino ka gitiyo gi word luongo ni gross. Gross. Matiende ni gimoro malich. Nyaka demonstrate ni gimoro malich. Ok en gima kawaida ma dhano nyalo timo on a normal daily working hours, itimo, ideko, ikoso ka. Nyaka obede gimoro ma gross. Gima gross ni gimoro malich ma a person, a bystander, komino ng'igini to kata nobro neno mobuogi. Ni ng'ani adieri komo beteno gimotimo ni to gima lich ahinya mok nyal timo. Mano is the test of a reasonable person. Kong'iyo ni gamo beteno ni gini en gimoro malich ma kata en buoge. Koro level no is the test mitiyo godo kuom ng'ata ng'ata. Level of gross misconduct or gross element. Matin ko commit level ma a reasonable man ok nyal bedo gi juol wich ni gimotim ni lich ahinya to matin man ok gimit test no. Koro ok en gima inyalo tim ne ng'ata ng'ata. Case ka case nigi different particulars ne midhi kel to gi evidence madhi biro. Ta dieri ko yudi ni koso to gima ber en mano nengo bedni teri. Ahero process mochakore nikech mae mokuongo modwa neno kaka wadwa test godo katiba ni kaka wadwa deal gi jalup ker. Bang' kwasetieko mae, wabro bedo gi koro authority maber kaka kare wanyalo deal gi joma moko gi be. Matin ko wanyalo golo ng'ama ni malo cha to joma tindo gi ok nyal thago jopiny malich. Iseno ka gisetimore kaka gi governors ka gisetimore go. En gima ber ka jopiny nyalo wacho ni wan to ok bi rulo mana kako dwaro. Kama ol kata ka wajok kodi to wambro wacho ni wajok kodi ok itim gi kaka nisingo nwa or kaka sheria dwaro ni mondo tim gi. Koro gima ber en ni watim nade wagoli oko. Nitiere joma wacho ni onego bed ni golo gi gite mana kaka no yiergi. Beno dwaro mane kare. Giluongo gi Kiswahili ni kufa dereva kufa makanga. Awinjo gima giwacho kufa dereva kufa makanga. But every process ng'ato ka ng'ato nyaka kel ni mana buche kien mondo giamua. Koro kata japiny be oyiene kelo petition mar removal of a president through the parliament. Kata japiny mani oko. Ok en mana members of National Assembly. Koro ng'ata ng'ata mabowinjo ni ker be onengo bedni dhi gikela kela mar ker, to mar ker no bibro ketne mana charges nego to ji bro ng'iyo ka ji oseng'iyo ka meet threshold to bro dhi. To sani waseyudo ng'ata achiel ni mae mokoso. Ma wacho ni embe magi kosa ne ma otimo. Okonya wacho ni nikech koro koso koro nyawadu mani biro go chabo nengo koro idhigo embe mare ko gik or imbe kineno nengo dhi imbe dhir mana jogi ka okel mana mare mondo embo timre nade odhi. To nikech en political process king'eni in weak kendo onge numbers tinyenyekea. Mane kaka siasa timore e piny ka. Sami ionge ji ionge teko. Teko ni omai koro inyenyekea. To king'eni dhogi ng'eny to ionge ji to ikri ni bro dhi dala.